Tim Kenya jotugo mayowuoyi matugo tuke adhula kendo hikgi ne piny mar 23 notimo orako margi mogik e alap manyayo kapok giwuok pacho ka odiechieng' makiny yore tuke mag Kosafa mibiro bage Afrika milambo. Emos Wanjala gi Aldrin Kibet matuduto tugo ne tim mar Nastic Sports Academy e piny mar Spain gin moko kuom jotugo mabiro ting'o nying Kenya e tukego. Ka pacho ka klab mar Gor Mahia ogolo jotugo mathoth. Kenya oket e Group B kama oting'o timbe kaka Zambia, Comoros gi Zimbabwe. Timno biro chako tukgi mokwongo gi tim mar Zambia tarehe 27 lap ma NMB Stadium. Ka gitieko gi Zambia, gibiro tugo gi tim mar Comoros tarehe 30 kapok gitieko tuke mag grube gi tim mar Zimbabwe e lap ma Wilson Stadium. Timbe ariyo mabiro tieko e thuolo ariyo mokwongo biro ng'ado tiko mar nus finals. A good opportunity because last time tulikuwa hapa hatuku win yenye tumekujia, so hii ni another opportunity. It's a great opportunity, so ni furaha. At first ilikuwa disbelief, sasa hii imekuja na ni kazi sasa. Kwa muda mfupi, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu wengi wa vijana wamekuwa katika mechi ya vilabu, na kama jana tumesema Gor Mahia tunaambia heko kwa kushinda ligi, Benson Omala heko kwa kuwa mfungaji bora, na wachezaji wengine wote ambao walishiriki katika ligi. Tunawashukuru sana kwa sababu bila hao hatungeweza kupata kikosi kama hiki. So tunasema vijana wako katika hali nzuri, tunashukuru Mungu hakuna injury na tunajiandaa vilivyo. So safari ni ya kesho, so tuko tuna session ya mwisho leo.